Tuono machielo kendo nyakwara Ramogi morwaki ni machiegni weche manyien na mago Oimore odhiambo makawuono kawan gima thoth ahinya mwaikoni e Ramogi TV. Entai pareo koda achiel nyakwara mgajonga ka thuolo mar rwaki kendo bati. Ne uteoro mani to timore nango. Obedo nade. Semwaro kwenye kwa Ramogi chenro maro Oimore bende rwaki kendo amor kaka intiere kod weche manyien. Amora enyan bende Lydia kuoma chako bedo ni wakelo weche manyien ga achiel kachiel maduong' ahinya poch gi pak kuom tich mong'ith. Ng'eni ka ng'at achiel seche moko gi tijwa ni wuoth idwani ringe de kache duogi kata kamano weche nyo donjo ne jopiny yo mochiek kendo mochenye ka kuon moro makiunjo soche gi oko ting'eni itede kamoro. Kora mgajwa kuon na waloso ni otiro makawuono bende weche wa manyien kabedo manyien mago mag siasa. Jatend piny Kenya William Ruto oramoni paro mar medo suru nyaka timre kako osewacho ni mano kende yo bende inyal gergo chumi mapacho ka. Nyakwara Ramogi mage timore kinde mabende wamenyonu e weche manyien odhiambo neni to. Nyaka gie sani weche mag twak ma nywando piny owacho koda Azimio la Umoja ochopo Kanade to ginang'o gini ma samoro nyalo kelo yot e twagno nyago lemo kata mbeme piny. Bende nyakwara mgajwang' tuo mar nyaldiema ma omonjo gwenge ma Kiambu kachiel gi kaunti ma Homa Bay koro ma en kwan oganda bed motang' wakoni lero e weche manyien mago Oimore. Kik idhi mabor nyakwara Ramogi wanyisi ni nyalo tudri kodwa namba 36000 indik mo kanyo kata e Facebook gi Twitter handle @Ramogi TV KE kachiel koda YouTube maro benda achiel kachiel nyakwara Ramogi parni Belinda Adhiambo e maloko no weche gi chakruok nyaka ang' giko mar weche manyien mag Oimore. Wachao gi thuond weche. Achich maduong' e mibadhi mar sukari mabandi ya Crispas Wethaka omaki kendo yangore ni sukari no oseusie moko kuom kuonde dak ma Nairobi. For the first time we have an intentional, coherent, credible plan for making sure that we organize our economy in such a manner that it is going to create jobs. Jatend piny Kenya William Ruto mako chung' motegno ni jo Kenya nyaka chul manusuru kaka yor konyo piny owacho tawo chenro mage. Tend County ma Homa Bay olando muoch mar tuo mar nyaldiema e gwenge mag Sindo ka ithuolo mar seche 24 mokalo jochiko ne oyudi ni ogamo tuo no. Porwa Kenya dichiel kendo nyakwara mgajwang' chenro eno Oimore mana kaka George Bati osenyisi ari adek auchiel nene namba mar panchoka bende wantiere kanyo Ramogi TV wantiere YouTube live duto Facebook Twitter duto nyiso pachi warwako ni tunyiswa ni tiparo nade kutendro gi weche gi manyien mwaikoni seche gi machiegni nyinga Lydia Huke. Nyakwara Ramogi ber kodwa chakruok nyaka giko nyinga en George Bati. Wachaka nigi weche manyien. Achich ma iparo ni ema pogo sukari mabandia manyoyudi e dukni mapacho ka umaki kendo ibiro tere doho odichieng' makinya ka en kanyakla gi joma moko kata johala mamoko abich. Crispas Wethaka nyomaki kanyo chopi alap ndeke ma JKA kowuok Dubai odhiambo manyoro. Ma kado biro ni nyore osemie ageng'a gi doho ni kik make. Marwa Simfros Okinda miwa ler mar wachni. Odhiambo machengeso kar saa 3 mar otieno ndege mar kambi mar Emirates namba EK721 nolwar e paw ndeke ma JKA. Ndege ni noriko ting'o jawuoth ma piny owacho ne manyo ewi wach sukari makoch mano yudore e dukni kod ute mapacho ka. Ripot mar obila yango ni Crispas Wethaka ma en achich maduong' e mibadhi no nochopo e alap ndeke mar JKA kar saa 3 mar otieno chieng' ngeso. Matok yangore ni ne en kod ranyisi moko moriwo kode ka oboke mar doho ma Mombasa mane keto ageng'a mondo kik make. Obila notere tesendo obila ma Kamkunji kar saa 5:53 mar otieno kama urito chopo e nyim doho chieng' wuok tich juma manyien. Komachielo Samuel Kimani Njuguna mar Sam West Distributors Kawangware mane omaki juma mokalo en achiel kuom ji 5 ma iseyo kuom bedo jogo mane opogo sukari no mochopo e uteji. E oboke manondiko ne obila Sam wacho ni nokelo gunia 1640 mar sukari e trela 3 e duka mare mantiere Kawangware. Kata kamano obila paro ni sukari mane okale dukane kod gweng' duto ma Kawangware thoth mokalo kanyo. Nonro ewi mibadhi mar sukari ni bende koro miyo johala moko omaki
Ariyo nomaki e gwenge mag Isili, Nairobi. Achiel nomaki Mombasa, kachiel nomaki Kitengela, Kajiado. Dukni jogi noyud kod sukari mabandiani. Ogunde mag sukari mag kilo 50 makwan gi romo 20,000 noyudi ni ok ber gi ngima dhano higa mar 2018, kendo noket gi thenge ni nonego lok gi ethanol. Chenro manonego ta kod KEBS kachiel kod duol mar NEMA. Kata kamano, jumbe manok mokalo nofweny sukari gi noyudore e ute ji. Simfros Okinda, Ramogi TV. Wasudo nyime jatend piny Kenya William Ruto mako chung' motegno ni paro mar meto mar osuru e budget manyien olosi gi paro mar konyo oganda jo Kenya. Ruto ne wuoyo e skund sekondar mar yawuowi ma Isiolo kama noyore nyasi maduoko erokamano manonyondo dinde makono. Ruto ramo ni ng'eto mar atamalo 3 mar osach jotije mag piny owacho en paro maber mar konyo oganda mochan bedo kod ngima makare. En nyasi maduoko erokamano manokelo kanyakla jotelo mopogore opogore e kaunti ma Isiolo kod mago mag piny owacho. Nyasi no noyure gi jatend piny Kenya William Ruto. Eromono, jatend piny okwajo Kenya mondo miyo konye gero piny Kenya kendo miyo omenda mar timo kamano kokalo kuom chudo mar osuru, kowacho ni paro manyien mar medo osuru en gino madhi konyo oganda jo Kenya. I want to tell the people of Kenya, for the first time, we have an intentional, coherent, credible plan for making sure that we organize our economy in such a manner that it is going to create jobs for the millions of our young people. Ewi ng'eto mar atamalo 3 mar osach jotije piny owacho, Ruto wacho ni ma en chenro maneno ni oganda jo Kenya ma onge kod nyalo obedo kod ute jot ka bende osingo kedo kod mibadhi masani ogo tache bad migao mar lowo. Kupitia kwa program ya housing tutapanga ajira 1,000,000 every year katika taifa letu la Kenya kwa mpango ya housing katika taifa letu, na ndio mimi nataka niwaulize, hii budget tumetengeneza na makini sana, because we must sort out the challenge of unemployment in Kenya once and for all, and we must have a credible, intentional, practical plan on how to deal with unemployment. I want the National Land Commission to listen to me very carefully. Kwa sababu pale kwa ministry pale kwa National Land Commission imekuwa soko. Unalipa pesa kidogo, shamba ya shilingi 1,100 inakuwa 1,000,000. Mwingine anaenda pale kwa sababu hujatoa pesa, shamba yako ya 1,000,000 inawekwa shilingi 1,100. Tunaelewana? That must stop. And it's not going to go forward. Ruto singo chopo kare singo mag dongruok manomiyo oganda jo Isiolo e kinde yiero mokalo kama moko kuom jotelo maya e kaunti no kotelne Governor Abdi Guyo wacho ler ni nopondo e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to chutho ne gisiro William Ruto e yiero mokalo. Na sisi hatuingii Kenya kwanza. Mimi sijui Kenya kwanza nini, Your Excellency. Sisi kama watu wa hii region tutaingia chama inaitwa UDA. Na on Tuesday mimi naketi chini na wabunge tukubaliane na wao vile tutapanga mambo ya ICT hubs in every ward in Kenya. Tupange vijana wetu na digital jobs. Ruto singo kedo kod oromo sebedo kwa gwenge ma Isiolo mathiro pith mar cham kod jamni kabende osingo kedo gi yedhe mamero ji e kaunti no. Mambo ya madawa ya kulevya tunaondoa katika taifa letu la Kenya. We cannot be a drunk nation. We must be a working nation. Drug and substance abuse hapa Isiolo is a bit worrisome. Iko si hali nzuri. Madawa ya kulevya imejaa hapa Isiolo, hasa hapa town, na imeanza kutembea mashinani. Na rais uliniagiza tuanze hii campaign. Tumeanza pale katika Central Kenya, bahali ilikuwa mbaya. We have succeeded to almost 70%. Jatend piny osingo doke kaunti no bang' dwe achiel mar yawo ayanga moko kuom chenro mosingo ne oganda e kaunti ma Isiolo. Kwa dhie mago mag somo nyakwara mgajwang' riwruok makedo ne ratiro mag oganda. The National Integrity Alliance okwedo okang' ma okawo kod jatend piny Kenya William Ruto walo gai mar jomin buche Nordin Haji kaka jatatije mar bado bila mang'weyo maleng'ling kata NIS. E tok margi kod jofwambo e boma ma Nairobi gibuogo dhi e nyim doho mar Kiro kod Nordin Haji
kaka ogai ma ochung' weche mag NIS poni okang' margi chano kawo odiochieng' makiny mar chwalo ng'ur margi e nyim komiti mar od bura ok bi nyago olemo. We civil society organizations, under the banner of the National Integrity Alliance, NIA, express our strong objection to the recent nomination by President William Ruto of Mr. Nurdin Haji, the Director of Public Prosecutions, to head the National Intelligence Service because of Mr. Haji's compromised track record and failure to fulfill his constitutional obligations while serving as the DPP. Monday, 22nd May 2023, we will be filing a petition to the Public Service Commission for the removal of Mr. Nurdin Haji as the Director of Public Prosecutions on the grounds of gross misconduct, incompetence, and non-compliance with Chapter 6 of the Constitution of Kenya 2010. We will submit a memorandum expressing the information. En wach motene gi weche mag ng'ur ni to Nurdin Haji ni awale mondo dio tal ni hotel bila ma jong'echo ka e machalo nare ka gin to gin gi togi timbe. Orangane koro sekta mar kanise. Kwange ma hotel kod mago en piny owacho omako chung' motegno ni apedha mar luoko sekta mar dinde ma pacho ka kendo petho oko mago mayalo injili ma wito jopiny biro dhi nyime. Jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki owacho ni akwede moko ma wuok kuom jokanyo ok nyal mono gi timo tich mar reso ngima jopiny kowuok e lwet jodolo ma timbegi yore. Lazima tuweke sheria ya kuhakikisha hakuna mtu atajificha katika dini takatifu, iwe ya Kikristo, iwe ya Kiislamu, kuua na kuumiza watu. And for the record, I want to say the Church of Christ, Christianity, and all religions must support the government efforts to rein in on criminal elements and terrorists who are hiding in the church to kill people. And even if the church does not support us, we will go ahead as government. Koramuga juang migawo mar thieth e county ma Homa Bay yango landruok matuo mar nyaldiema e county no karanyisi en sub county Masindo. Jatend migawo mar thieth e county ma Homa Bay Roslyn Omolo yango ni e thuolo mar seche 24 mokalo ji 12 ne opim e gwenge mag Sindo e kind jogo ochiko kuomgi oyud ni kod tuo mar nyaldiema. Mabiro tok ripode ya moko manyocha oseyudre motelo e gwenge buora. E kar thieth ma Sindo yangore ni ji 37 itimonegi thieth e kind jogo ji 18 wuok e gwenge mag Sindo, ji 12 wuok e dho wath ma Wadiang'a ka ji 3 to wuok e Nyagwethe. Gwenge mamoko kaka Kaloko, Nyamosi kod Mang'ang'a nitiere kod achiel moro kamora. Apisas mag thieth osemi milome kaka inyalo thir nyaldiema ka kweth makedo gi midhiero mapoya bende osechwal e gwengego. Jopiny bende ojiw mondo mi obed kicha kendo keto ler e alwora margi kaka yo mar neno ni ogeng' nyaldiema. Lideo gino ni jopiny biro kao weche momigo e yo ma kare ahinya mondo geng' landruok mar tuo mar nyaldiema poni onyalo wuok e gwenge magintie kadhi e gwenge mamoko bende. Parne ma en tuo ma bende koro nyaka in iwuon Nyakorom Gajwang' iket ler mbele nene iluoko lweti kapok igago, bende iluoko alode moya e puothe kachiel bende ng'ini hungi kuonde konyruok mabeyo mondo mi wageng' tuo mar nyaldiema. Onge pasruok ma ne walingra matin oko ka tiselingori inyalo poka ikelo hinyruok ne oganda mamoko miyo ting' en mari Nyakoramogi kata kapok jochiw thieth gi piny owacho chopo koro kong'isi ni rito alwora ne alwora mari ni kare. Wasuda ne nyime Nyakoramogi jodak e alwora Mombaka Kakola koro golo ywak ewi pek magiyudo mar chenro mag thieth kaluwore gi digni mar osiptal ma Mombaka dispensary ma pok
ochako tiyo. Midhiero ni nyakorom gajwang' kikore gi mano mar oula mabende sando gi kinde ka kinde. Jafwambo marwa James Okoth nigi ler mathoth ewi wachni. Kakola ombaka humbe lach ahinya to ne weche mag oula makinde ka kinde. Oula mawang'e okolo kudho. Komwomo to kata od thieth be omwomogo. Wach ma jogweng' koro hum nono ni dobed kit gedo to koso. Kalure ni cho to chalo manoger gi jagedo mong'eyo sigana mar oula. Oula koro seduono. Kata kamano, kar thieth ma ombaka dispensary pod olor. Kalure gi jogweng', kar thieth ma ombaka dispensary ma bende gedo mare ne omwonyo omenda makore lach pok ne ochako tich. Weche mag thieth koro tek nikech akanya ka aero en 13 kilometers. To 13 kilometers gida wuok gi jatuo ka gi ndara marachni en tich matek nikech hospital ma wan go kani to nyaka ne yawe gi professor Nyang'nyong'o en pok otiyo. Wada wacho ni hospital nungaro ka iri kendo waneno ka en building maber. To gima konyo go koro ema ni koro wawuoche. En ma gima onyalo ng'iyo ni koro gernwa ot kanyo. Wat gima nyakonyo kaka joka Kolombaka to koro onge. Koro wasepenjore kaka wan joma CSPs matie ka Kolombaka. Ber no wadwaro kendo no kelnwa. To koro matunda ne mondo waneno mana kokel dakteche, wanyalo neno mana kokel yedhi. Koro nyaka sani gima kama pok otimore. Magi e moko kuom midhiero magi kale e kinde magi manyo kony motenore gi weche thieth. Kata sani nyithindo tuo, joma dongo tuo, hospital kidhi onge yath. Pesa titiyo go transport, siling 500 medwa golika nyaka Kadinda kata nyaka Bunde. Samoro ng'ato nigi tuo matek, mondo miya kode koni michob kode Ahero. Kao time, kindara rach. To ka wan kode machiegni ka, kowuok inyalo kada mating'e go kiti ichopo hospital. Jogweng' koro oriwo gi kiawa kapo ni lek mar neno jochiw thieth e kar thieth no ne chop kare. Ma e kwayogi ni tend kaunti no. Sani ka dipo ni in gi iting'o miyo mapek, idwa lawo godo Ahero. Kanya ka Ahero en 10 kilomita, kitambo tundu kuno ohinyore. Ewa kwa sirikal ka nyalore gilosnwa hospitali mondo ti. Kata obedo ni jopiny dwaro ni kar thieth ma ombaka dispensary ochak tich, loro pod nitie ni midhiero machielo to pod ritogi. Midhiero mar ohula makinde ka kinde, kidek chungo kata rocho chenro mag thieth e osiptandni. Kalure gi chal mar gedo ma ombaka dispensary, jopiny sieyo gedo mare kendo nyiso to ka gidwaro ni jogedo onuo gedo makamano, ahinya to od thieth kaachiel gi mano mar kar dak mar jachiw thieth. Laktar Ojwang' Lucy en apisa majadito e migawo mar thieth. En ni nyaka placenta pit wager. Namba 2 en ni daktari nyaka wager ne chone. Kata kwachako financial year ni ima en dwe mar 7. To kuom achiel kata 2 kuom jok mwabudhi ndikogo wadhi keto mondo chak thieth. Kata obedo ni kar thieth ma ombaka dispensary to noseyangi higa achiel mokalo, osebidhore ni gedo mare karane pok orumo kendo biro chuno kaunti mondo oritiko omenda mabiro ka koro geno nitie ni bang' tieko chenro mar ndiko jochiw thieth madhi nyime gi e sechegi, kar thieth ma ombaka dispensary biro chako tich. James Okoth, Ramogi TV. Korom gajwang' no asingo kiloni mago mag soma pani makore thuolo no jodbati. Aduol ma ochung'ne keto jopuonjre e kuonde tiegruok mapacho ka osiemo mbaranye medo omenda mag somo e kinde ma koro jopuonjre osechako oro kwayogi mar donjo e mbalariany. Jatatiji maduol ma otese ni Kenya Universities and Colleges Central Placement Services KUPS okoni mbalariany go biro tiyo kod nengo ma gichwalo sani ne jopuonjre ma higani nyaka chop kitiek higni mar 4. Ler makamane miyo gi jafom marwa Judith Omondi. Jopuonjre duto 869,782 mane otimo penj mar klas 12 higa ma okalo ne ochako chenro mar ndiko kwayo kuonde tiegruok madegi her donjie juma ma okalo. Kalure kod duol ma ochung'ne keto jopuonjre kuonde tiegruok ma opogore pacho kae KUPS, jopuonjre gi duto winjo yier kuonde tiegruok yare tije mag lwedo ma inyalo tim kod jogo mane oyudo grade mar D kod E nyaka mago mane oyudo grade mar C+ kadhi nyime ma winjo donjie mbalariany.
Maromo jopuonjre 173,127 nikod nyalo mar donjo e mbalariany. 213,392 nyalo timo tiegruok ma opogore opogore e diploma. Jogo manyalo timo certificate Roma 287, 984 kama nyalo timo somo mag tije lwedo kaka gedo, tweng'o e kind mamoko to Roma 195, 279. Jatatije mar KUPS Masiwa Home mane twaki e kinde tiegruok mar jofuambo e boma ma Naivasha ne okoni gi chano tiyo kod yo maduol machiwo omenda mag somo ne jopuonjre mano mar HELB osebedo ka tiyo go yango jopuonjre maonge kod nyalo. Kae nyaka jaduong' gweng' kaachiel kod jadolo mag kanisa biro goyo sei maggi. And then we are now talking about the use of a means testing instrument, and that is why we have HELB here, so that they can also demystify that. There are those who are saying, oh, you want to use that to favor people from a political side. That is not the case. Chudo mar japuonjre ka japuonjre biro luwore kod somo ma oyiero, gino ma gibiro ng'eyo bang' duoko mag KUPS. Ka oriw jopuonjre duto e okang' achiel, manyalo romo 59% mar omenda mar somo, ibiro kaw kod sir mar piny owacho, 34% hola mag HELB, ka jopuonjre to biro chulo 7%. When the president was making his speech, he said 45,000 students from the university will not pay a cent. 42,000 from the Tibet will also not pay a cent. So we want to be able to follow some of these people and actually know that, see the actual impact of this. We are also talking about the elephant in the house. What is the fees? The actual question, what are students going to pay? When we talk of 7%, we want to be able to unpackage that today. Jatatije mar duol machwalo omenda ne mbalariany mano University Fund, okoni mbalariany mamoko nyicha osechako nyiso dwaro mar loko omenda mane gisechwalo, kendo miyo gisiem ka okoni gidhi keto e yor andika ni ok owinjo medo omenda go nyaka jopuonjre gi duto madhi chako somo dwe mar 9 tiek higni 4. Kata kamano, ginyalo loko omenda ne jopuonjre mabiro chako hikgi ma okuongo higa manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Wasura ne koro wachope yweyo marwa mokwongo Lydia kama wadang'ie ni to yawa manu wakwayo ni mondo ondik nomi wapachgi ka gin kodwa koso giwe wakendwa. Ok gijawe wakendwa bati aneno ka utemo kuntiere kama tani YouTube kacha. Neno ka ntiere oganda mantiere kendo gisebedo kanyo kodwa gisebedo ka gioro otemagi. Neno kanyo ka Yard Group. Wacho moro kanyo to kang' nasome yamo. Samson Origa wacho ni entiere Ugwe School. Oneno Ramogi TV yo makare gin kanyo magi Pamela Oringa gidito ikete mana ka Ramogi TV. Aneno Polo Tieno kantiere Kiambu County Kino Primary School bende wacho ni bende okete mana ka Isicheki. Pastor Juma Orundu kantiere Yugis wacho ni bende okete mana ka bang'e ya Injili Ojuando Full Gospel Glow. Sani entiere kodwa e chenro mar Oimore bang'e ya Ojuando Bati. Ero kama na nyakoni aneno ka bende jomandiko nambari 3 Eric Odemo ka wuok chunge Kanyamkago wacho ni mogilera ahinya kendo gene gitimo mos na joma pio ula sando kendo kelo ne girochruok nyaka mag thieth. Ramogilera ahinya kendo adua lawi otada ka wuok Nyamelo piny tekno sirikal maruto ni odwoknwa bech gik moko piny wainyore kaka jonyuol mano bende wachne ka kasto Ramogineno le maler wan Chemelila woro kaka ombaka chalo Polo Muga emowuoyo no kasto maka luga japenga chiel mabom school kara bom center wacho ni ne yo makare kendo asingo mar bedo kod chako kendo Jono Dhiambo Onam to nyiso akacha bati neno rito mana bari ma dalagi Nyando sub county onyiso ne gin gabari man kaun gi wach moro to nyiso anyisa jono bro chopo kanyo kaka nyalore. Safano Tieno wacho ni en bende osepango gigene odhi Japan wacho suru ma Kenya ka wacho ni peko ewe. Seto Tino bane no kanyo kantiri Nairobi Kiambiu chola mogiler Kiambiu kendo gitere kodwa chelo. Sami Onyango ende wacho kanyo ni en gima diere en mana wabro pango wacho ni ole gi singo misiki miyo gi pinyo wacho en sama bende koro oganda jo Kenya
one tim kotenre kod singo mano chiu ne ganya tendalo campaigns mane pod jotelo manyo kura wacho ni dweche auchiel osekadho koro sani jobeni wasechako neno ber telo manyien kanano ka ukonye koro bende osiep sa director Dominica Kugo wacho ni oneno makare ahinya kendo weche manyien mag Oimore molo ne mie puonj Joshua Dhoch Soja uri katino wacho ne Mosu kod min Joy from Amoso Lang'ata Rapogi area Ramogi TV miyo wabedo gi ng'eyo chieng' jalego pap nyadiel neno maler ka entiro wacho ni an kaka koro osuru no wacho osuru no aworo osuru barwa ndasi otek manare ni Frederick Okinya ni kachi wacho ni intire kanyo gi Vera Okinyi uduto uok mapera ukete mana kaira Ramogi TV nano ka utis nyakwar nyawadi seringo biro koni bati wacho kanyo ni en bendo kete mana kaira Ramogi TV sindo mwalo Ramogi TV ler kendo wacho ni weche manyien chopo ne geyo makare raka mana wacho ni wache wa kolera makoro nego gi gwenge masindo kako wacho mana pile utis nyakwar nyawadi dano nya koro rit ler kech ma en tuo ma chopo mana kalero kobede gidondi no ma pastor Okomborwa kantire watho ng'er kadem owacho ni nyaldiema no dwaro ler kabisa. Sikuwa hiyo matinya kwa Ramogi wang kata kamano bati kwa duogo wangi mabiro ni huyo kijana huwa analalamika ya kwamba ati sisi shamba huyo ndugu yangu alipata shamba mingi kumuliko. Jago moro chod lwete oko elweny mar laro lowe gweng Masangalo e county Mabungoma. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Anaduange adiera mari tapki. Emomiyo analuongo ng'atni kae. Puro gimoro amora mana bro penji sani. Adwani duoka. Samarin ng'ama ber ahinya. Emomiyo an ok anyal weyo hera man godo kuomi. In tem gimoro amora midwaro. To in ok ibi ng'eyo gimoro amora mantie kuom Lovely. Awinjo kiwacho ni ndwa dhi nyiso mama mondo tim arus kendo. Dial star 334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ojuki, one kodi, kike baji goi, bang masira. Yudo okumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono, e nengo moyweyo mar shillings 100 kende. D star 487*4# mondo mi yud bima boda. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika.
Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Machiegni kendo nyakoro mga juangero kamano kuom medo kete mana Ramogi TV. Kwa dhi mbele wadoni kinde matwak kin Kenya Kwanza kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhiyo e nyime Bomas of Kenya. Penjo maduong' medo nyuolore ni bende twagno biro nyuolo lemo mora mora ne japiny. Twak makamanya kasani osekelo liet mathoth ka komiti chalo maonge kod teko mar ng'ado wach kendgi giwegi kopogore kod penjo jodito magi. Wala Nyambaga leronwa wuotha mar twagni kaka nochakore kod mago mopondo mantiere twak makama. Bomas of Kenya tarik 15 dwe mar aboro 2022 mane en jakom duol mar IBC Wafula Wanyonyi Chebukati ne olando William Ruto kaka jaloch e yiero 2022. Ataro mar geno mar riwruok mar Azimio e kendo ka mane koth ochako chwe nego Azimio. Kenya ite tunayo penda. Bang' juma achiel, ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Odinga e kod kinde mag Azimio ne ochopo e doho maduong' mogik kod ng'ur makwedo loch mar William Ruto. Tarik 6 dwe mar 9 2022, nyingile mar Azimio ne osim bang' do kiro oko ng'ur margi e kendo podho loch mar William Ruto. E kindego, pogruok ne medo yarore matut e kind jo Kenya. Kata kamano William Ruto ne ochuo chamo mume lap mar tuke makasarani. Katenda Azimio to ne okunjo pache. Bang' Odinga ne owuok e pinje ma oko kendo chomo lap mar Kamkunji, kama ne olando ne jo era mage ni okoyango William Ruto e kaka jatend piny. Ka mane ng'anyo chakore godo. Ng'anyo wi pek mar ngima, rochruok mar yiero ka Odinga ne dwaro ni mondo yawne mbui kata sava mane okone ni kod dwoko manyiso ni ne oyombe yiero maduong'. Azimio ne oluongo ng'anyo mokwongo e kama oganda ne ochopo kendo wach mane okelo rakruok e kindgi kod obila.
E kaka ng'anyo ne medo mako mach, Jo-Kenya ne wito pesa kod ohelni, eka jomoko ne wito ngimagi, to kata mana jofwambo bende ne yudo hinyruok. E kuom thuoloni duto, jodito mag sirikal ne orido lakgi. E odhiambo mar tarik 2 dwe mar Ang'wen 2023, jatend piny William Ruto ne ogolo lendo mar yie loso kod kweth mag Azimio kokalo e od bura. Ne okwayogi ni mondo gichung' ng'anyo, ma bende ne chano odiechieng' maluwo mano. I urge my brother Raila Odinga and the opposition to call off the demonstrations and to give this bipartisan approach a chance for us to take the country forward. Bang' seche ariyo, jatend Azimio bende ne olando ni gichungo ng'anyo margi kendo gichiwo thuolo ne twak. We acknowledge Mr. Ruto's olive branch for a dialogue on key issues raised by Azimio la Umoja. To us, this is a positive development. Azimio ne owalo ji 7 ka Kenya Kwanza bende ne owalo ji 7. Kata kamano, ywaruok machielo ne okwako kamitino, e kama Azimio ne kwedo welo mar jaod bura ma Eldas Aden Kainan, to kod okang' mar bago twak kokalo e chik mag od bura. Ka Kenya Kwanza bende ne onyonore ni jaod bura ma Pokot South David Kosing ne en achiel kuomgi. Azimio ne odhi nyime kod ng'anyo. Mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Bang' winjruok bedo kendo wilo Kainan kod Dido Raso, kamitino ne ochwalo listi mag gik mowinjore twagie, e kama Kenya Kwanza ne dwaro ni mondo chuog duol mar IBC manyien rango chike matego twech maromre kod pok mag omenda mag NGCDF, e chuoga apisi mar jalno maketo sirikal tesre, jiwo arita kwe kod timo lokruoge ne chike masiro ng'anyo, kaachiel kod chike matayo lando duoko mag yiero. Azimio to ne opedho fuong'o pek mangima ne Jo-Kenya e timo nonro ne yiero mokalo, e chuogo duol mar ABC manyien, e tieko donjruok kod duond buche mag siasa, kanyakla kod rango weche mag telo kod chuogo kiewo. The IBC question is a common issue to both teams. We have discussed and we have agreed that it's one of utmost importance and we'll prioritize it. Kamitino gisani ni kod midhiero madongo kod matindo, e kathoth Jo-Kenya neno ni onge gino maduong' matwagno dhi kelonegi. Waso morie kukum jolony kamukil Willis Otieno leronwa kabende nitiere olemo manyalo wuok e wi twak mar Azimio kod Kenya Kwanza. Koro kapo ni obet ni ji owinjore e bipartisan ni josiasa oloso margi, to japiny to ngima omedo bet mare matek, dibet wach matek kabisa. Japiny nyalo kata kwedho gino ba wach ni wan kiro dok mane ng'anyo kwapogre gi josiasa gi. Nikech ok onego bed ni bipartisan en mar yudo lemo ne jotelo, to japiny to hinyre. Wapenjo ka thuolo mar dweche 6 oromo koso en mana yor kweyo mau mag ng'anyo. Ngire Collins Odote mar mbalariany ma Nairobi ne kod paro mane. Ok apani nafas no ng'eny ngeche kweji to nochunore, ngeche kata gin ineno ka gikawo karibu jumba 2 ka ging'anyo ka ok gidwa yie kani gin watime oko kata iye. Samoro mano muhimu mondo ukwongu uwere gi tugo kata udonje ang'o udonje dieri. Neno ka tugo mane gichako ndalo mag gineno, omiyo sama koro ne gichaka dieri to ging'iyo ni by the way gimodwa wacho ni duoko ne okotimore nade ok yot. And gi pacha an gadier ni kata bang' ndalo 60 kopo ne giwache yo malong'o to ok gidhi miyo ji duoko te. Kata kamano, midhiero mar omenda osenene kamitino kendo kata kar bago rombe ma Bomas of Kenya, e seche moko ni kod penjo kuom ng'atno magibandho omenda mag romo. We will seek from Parliament support in terms of finances and facilitation. We can seek assistance from well-wisher. The condition only is that you do not give us any contribution with conditions or you tell us which direction to go. Wapenjo kapo nono sirikal nyalo keto omenda ne twagno. Onego bed ni od bura mamiyo gi budget kendo mamiyo gi pesa. Mara kapo ni nitie ng'ata madwaro konyo chenro ni, onego ter pesa neno ko ng'ado go bura, od bura. Odhi go de bunge, koro bunge ma fund kini. Tabu sane makoro nitiere en ni kigolo pesa mar sirikal tidhi nyisi ni doke ng'o idoke BBI. Makoro sirikal boko golo pesa. Kok igolo pesa mar sirikal to joma ni iye, jok mane BBI berne gi jok mane BBI rachne, sani koro gin agula achiel. Yaya wachako gini to pesa to timo nade
waonge godo. To seche moko kamiti mar 14 nenore ka jomoko yulo ne burano kendo ok chopie. Konchiel chunygi onge wachne. Jo konchiel to jocho ni samoro wateme wawinje ka ji nyalo winjore ka ji nyalo wuoyo. Kata kirango jok ma jo Kenya Kwanza okelo ok gin jok minyawacho ni gin thuondi makorgi kocha. Iyudo ka gin gi wajumbe ma ekano yiero mokwongo joma them e siasa to korka Azimio ne gikelo thuondi magi jok minyawacho ni jomotegno. Gin tije mage matend kweth manok kod mathoth e od bura timo ne kamiti mar twak. Jogi wach ni jogi winjre oko mar bunge to nyaka gitere chik moro e od bura mondo ong'adi. Poni twak ochopo kod paro moro mar dhi ombulu mar paro, gin ang'o manyalo timore? Nyalo bete wach moro matek matin kech kalure gi kaka kisomo judgment mane subdo maduong' ogolo ni popular initiative okonego bed gima jatendo chakore gi jatend piny, en gir jopiny. Kapo ni obedo kamano tiboyudo ni ng'ato nyalo penjore to kendo mukelo ni to ken gima onego bed ni unu nyalo kelo. Mae gima onego bed ni en mar japiny. Unu nyalo mana kelo loko chik kiluwo gi tieng' mokwongo mar parliamentary initiative. Kamiti no wuon bende ywak ni lwetege ogora tege ne ng'ado weche moko matek. These are not our issues. These are not issues of anyone. We have to consult from time to time so that each side of the coalition is able to take an agreed position. We don't take them by surprise, or we do not agree sometimes in excess of our mandate. In fact, gikipenja wuon ten Ruto gi Raila wuoyo ema nok giromo wang' gi wang'. Gitiyo mana gi jogi mondo wuo, ok ginyal wacho gimoro amora mopogore gi gima jotendgi odwaro. Koro omiyo kata gin bende nyaka gidog mana chien gipenj joka ni to yene nang'o. In pare ni kaponi otiende odhi owacho gimoro ma jakom ok dwaro monin keto bundieni ma tok timre. To bende jopiny ni kod geno e twak makamano. Sama ng'anyo timore, kiweyo kata lal mar ngima, ji ma hinyore gin jo Kenya te. Nikech chieng' ma ng'anyo timore to tim ang'owa ok wayud pesa mokalo. To an kwayo na en ni jowa ma ni bipartisan, jo Kenya Kwanza gi jo Azimio onene gima gitimo ok en tugo, gitime gik mabiro konyo ji. Ka gichako wuoyo wach mar cost of living, mane gima dhi pogo jogi kata wi mesa kae. Kech jakom osewacho ni en ose reject proposals mane Ker Ruto kelo mar medo suru. Jakom wacho ni mano gima ok timre. To mane gima japiny bende wacho ni gin wach mar medo suru ni ok gidwar. Japiny koro dwarango ni to wachwani jakom bro yie ne Ruto kose Ruto bro winjo wach jakom. To mano ema bo amua kabe jopiny bro yie gi wach bipartisan kata bro tamre. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi ng'injo kata ng'eyo ma otenre kod weche mag twak e kind piny owacho kod Azimio gi maling'ling manie igi ma bende pod wabro medo luwo ni ka twagno medo dhi nyime. Ka ware gi mano to oyudo ni jago moro ma jegni 34 e gwenge mag Sangalo e kaunti ma Bungoma odong' gi lwete achiel bang' kane ochod lwete achiel lweny mar laro lowo e kinde kod wadgi Maminasi. Oscar Wafula ni kod reme osiptal bang' lweny no manyaka sani bila nono mar yanga dier mare. Obila mag okwach kich bende nono matut wi ywaruok e kind jagono kod wadgi no. Jochiw thieth olero ni jagono dhi nyime gi yudo nafu. Najua wakati nikienda maji mkono ilikuwa imefunjika, wametoa plasta na ilikuwa ichapona. Sasa nikaenda kuchota maji kwenye nilikuwa naenda kuchota kwa jirani mwingine, nikapata kamba imekatika. Sasa nikaenda kwa mama mdogo. Kwenda kwa mama mdogo kuchota mtungi wa kwanza wa pili. Nikaona mtu ananikata panga huko kwa shingo. Ananikata panga kwa shingo, kukimbia, kujitetea ati nakimbia naanguka. Akanikata huu mkono. Alafu akaanza kunikata kwa kiuno, kwa mapeka huko na kwa miguu. Huyo kijana huwa analalamika ya kwamba ati sisi shamba, huyo ndugu yangu alipata shamba mingi kumaliko. Sasa nilisikia tu ati amemwengelia, amejificha kwa mahindi. Huyo kijana yetu alikuwa ameenda kuchota maji. Alafu alikuwa anachota maji,
akasikia mtu anamkata kwa kichwa. Vile alianguka sasa ndiye akaendelea kumkata. Currently the patient is okay. Debridement was done. And the wounds were stitched. The patient is fine. We are out of danger. Ramogi wateri Isibania chenro maguoth norochore apaya ma Isibania sirare bang jopiny dino yore kakwede rochruok mararita kwe. Obila ma Isibania nobedo kod kinde matek mar keyo jopiny mane ng'anyo ka ogeng'o ndarano. Jopiny wak nyarita oserochore alworano kendo chenro magi ok nyal dhi nyime yo makare ka nyaka sani ji adek osenegi gi jonjore. Utapika watu mabaya sana. Uko juu hawezi fika. Si mara ya kwanza mambo hayo kufanyika sehemu ino. Sehemu ya Isibania kumekuwa kila siku watu wanapigwa. Juzi kukapigwa mtu akanyang'anywa pesa karibu 500,000 huko. Wakakata mkono. Jana mchana kwenye saa 12 watu hawajafunga maduka, majambazi wamekuja wampiga watu. Lakini baada ya kupiga watu, kawaida tegemezi ni kwamba polisi watakuja wasaidie. Hawakutukolezea. Watu wetu wamekasirika, wamekuja kwa barabara. Kitu kama hii ilifanyika saa 12 kuelekea saa 1. Askari walikuja 20 minutes later. Tayari mtu ameshaumia na wale wametoroka. Na walikuwa wanatembea kwa mguu. Tulikuwa tunawaona kabisa raia. Tumekuwa na bwana DCC ya Kuria West ambaye Mr. Mwiti tumekuwa naye hapa, na huyu ni CCIO Mr. Letangi, tukiongea na viongozi mambo ya insecurity ya Isibania. Tunatarajia kuwa na mkutano kesho ambaye tunataka kuita wenzetu kutoka Tanzania waweze kutusaidia kwa hii uhalifu ya hapa Isibania, kwa sababu hao watu wakati baada ya kufanya hiyo uhalifu walikimbizwa na askari na wakaweza kucross wakaenda nchi ya jirani. Podwa kwa Mongode Nasari, yen milion 7 e county ma Migori, to mago mana mag jogo eko mondikore e bwo consortium mar jogo eko matiyo tich pedho yen. Jopidh kothe yen e county ma Migori okwamo kod kothe yen ma ok tin ne bilion 7. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Alilosema baba lazima litimie. Hadi zake maishani mwangu zitimie. Ile ndoto lazima itimie. Hata iweje lazima itimie. Naitwa Komando wa Yesu. Kupata wimbo wa salama kama sikiza tuni yako, bonyeza *860 *289#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mungu awabariki sana. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from $560, Mauritius or Seychelles from $1,000, South Africa and Thailand from $1,080, Malaysia, Singapore and Egypt from $1,200, and Maldives and Santorini from $2,000. Call 0703 254 254 for bookings. Wadhi nyime Ramogi, jopith mag kothe mag yien e kaunti ma Migori okwamo kod kothe mag yien maromo milion 7
kagiwacho ni kwan jonyiewo odok piny. Kaka jafwambo marwa Jojo Malero jopith ntiere kod luoro ni gidhi medo yudo lal ka oganda okonyo kothe mag yien ma bende osebed ka jiwo mondo mi okony e reso alwora. Lokruok mar kor lwasi en midhiero ma okwako piny mangima. Pidho yien en achiel kuom okenge ma piny owacho mar Kenya kod mopogore opogore mok mago mag piny owacho koro osekawo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Kalwe kod mbaka madhi nyime mar kedo kod lokruok mar kor lwasi, jogo mapidho kothego mag yien e kaunti ma Migori ne omedo pidho kothego mag yien e higani mondo koro giyudre moromo ne jogo eko madwa pidho yien. Ne waloso yien mang'eny kabisa nikech luwore gi mbaka migoyo mar the climate change and ne wa look forward mar addressing this change through tree planting. Emomiyo bende ne waloso yien mang'eny e nasari. Koro e sama gisebedo ka gitimo mae, jogo pidho kothegi mag yien osebedo ka oketo geno margi ni kothe mag yien gigi koro dhi nyiewo duto. Kata kamano nyaka sani koro giywak ni maloyo kothe milion 7 mag yien nyaka sani koro kwamo e kuonde ma gipidhogie. Pod wakwamo gode nasari yien milion 7 e kaunti ma Migori, to mago mana mag jogo eko mondikore e bwo consortium mar jogo eko matiyo tich pidho yien. To koth machire kae mwang'ega ni yien ikawe mang'eny to kendo yien emipidhe mang'eny. To nyaka sani yien mane nasari pok okaw e yo malong'o kaka owinjo bed ni ikawo giga. Pok waneno KFS kobiro on board, pok waneno county government ma Migori kobiro mondo kaw yien kaka ne gikawoga the previous year. Jopidh kothegi mag yiende kaunti ma Migori wach ni gimedo tiyo kod omed mathoth e rito kothegi mag yiende, gino makoro medo miyo gilal. Kidwa levi, kidwa kete kum jang'iewo, to jang'iewo bende neno ni iuso yien e bei matek, to ok ong'eyo ni kare cost of production, cost of maintenance iolo ni pi pile pile irite, koro mano ero medo cost of production. Mbaka migoyo to chal ni en mbaka migoyo e karatas. Ok en mbaka migoyo in reality. Nikech kata king'iyo the forest cover around Migori, it's too low. We are too low. Ywak margi biro e kinde bende koro piny owacho ka okalo kuom duolno ma ochuri to bunge pacho kae medo jiwo oganda mondo kodhi nyime kod pidho yien. Then I think we are going towards achieving the government target of having at least 30% recover for the whole country. So in our own small way, with the assistance of collaborators, I think in the country we are making good strides towards achieving the 10% and beyond recover for our county. Piny owacho wasebedo godo kod bet piny kendo wasetemo loso godo kinde ka kinde, to gisebedo ka ginyisowa ne wabiro pidho yien, waikore wadhi pidho yien, to en ikruok. Kaunti ma Migori pod nitiere mana 3 mag bunge kabede chenro mar pidho yiende e gwenge mopogore opogore dhi nyime mana ni 10 mag bunge koro chopi e kaunti ni. Juma, Ramogi TV, Migori. Idia wadwa ne wadhiane koro wang'e mago motende gi weche mag somo mag nyithindo manyiri ahinya e kaunti ma Homa Bay ma bende itamo ng'e yore minyalo jiwgi godo. Koro mga jwang' riwruok moro ma ok mar piny owacho ma ong'ere ni One Kid One World ochako kambi mar loso taulo mag ria ne jopuonjre manyiri e skunde mag sekondari kar chung' od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay. Chenro ni en mar neno ni jopuonjre manyiri ok obare ne sikul e kinde ma ginieria. Jafwambo marwa Ali Abich miyo aleno ko e kaunti ma Homa Bay. Jopuonjre mathoth manyiri osebedo ka donjo badho mag joma chuo marocho ratechgi ahinya to e kinde ma gikoso taulo mag ria, gino ma osemiyo moko were kata gi chenro mag somo, ka moko bende iwuondo ma chwe roch ratechgi. Midhiero ma kamano ema koro miyo riwruok moro mok mar piny owacho ma ong'ere ni One Kid One World oyawo kambi mar loso taulo mag ria e boma ma Mbita ma gibiro bedo ka gichiwo nono maonge chudo ne jopuonjre manyiri. Bino ayudo ni nitie challenge nikech programs mang'eny joma nyiri omesekonyo. To nwayudo ni nyithindo kata samoro ichulo ne nyathi fee kata igero skunde mabeyo beyo. Jaro ni samoro nyathi ok dhi nikech tab moro nitiere ka ni iluongo ni sanitary pads nikech ok gionge gi sanitary pads. Koro nwachako ng'iewo sanitary pads to wapogo ne skunde. Koro nwapogo skunde ma Suba North kate. Ok nwawe kumoro.
Chenro no bende geto neno ni jopuonjre manyiri mawuok e kar chund bura ma Suba North obiro keto maino margi e chenro mag somo kod tieko midhiero moko magikale e kinde ma girem yudo taulo mag ria e miechgi. Nwabiro yao factory maloso sanitary parts. Sanitary parts miloso ka ibro pogi skunde ma Suba North te, to sanitary parts miloso ka ibro pog ok chul, ipogo nono. Koro nyithindo bro yudo sanitary parts maonge tabu, kendo wabro timo ni wako kwan nyithindo me skul, ko jopuonj bro kao dwe ka dwe. Wageno ni ma bro konyo yore mang'eny. Namba achiel, miyo nyithindo manyiri ok dhi lewo ne skul. Ting be wakao ting ne jonyuol matin mane chando gi mang'io sanitary pass. To ayudo nyithiwa mang'eny bende manyiri iyudo ni jomoko wuondo mami ich nikech tabu magingo. Samoro ginyal wacho weche gi jonyuol. Samo janyuol bok ong'eyo ne. Ko iyudo ni oyudo wuoyi moro ma wuonde. Kone ni kare wang'iew ni gini to wabed gi hereki e kindwa. Koro nyithindo mang'eny ne mako ich. Koro wageno ni project wani bro konyo yore mang'eny. Moko kuom jopuonj lero midhiero ma jopuonjre manyiri osebedo ka kale e kinde ma gikoso taulo mag ria ka gidhi nyime kod chenro mag somo. Nyithindwa osebedo gi shida mang'eny, sana nyithindo manyiri iyudo ni giwe skul chon nikech ang'o? Nikech sama gineno malo ok giyud ga gik ma ginyalo tiyogo maber. Parents, jonyuol mang'eny ok nyal ng'iewo negi gik ma gidwaro mondo gitie seche ma kamago. Omiyo yudo ni nyithindo mang'eny baro kendo gimanyo yore mamoko mag yudo pesa mondo ging'iew gigi. To gino osemiyo nyithindo mang'eny gamo remo e seche machon. Koro yudo ni ka osegamo remo to nikech wich kuot or end up ni koro we school en mana dala. We've had most of them not being in school for lack of sanitary towels and the embarrassment that comes with not having one and actually being on their period. So we are grateful that they are able to come up with that initiative. Ka jopuonjre giwegi bende lero moko kuom midhiero ma jopuonjre manyiri osebedo ka neno e kinde ma gikoso taulo mag ria. We are facing many challenges of acquiring the parts, but now we are happy. We are really proud of them. We can learn, we can be in school. The problem of parts is now being solved. Most of our parents cannot afford these parts, but because of them, we manage to use these parts. As our school is a mixed school, we can't manage to go to school without these pads. And when you go to school, you feel very embarrassed. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jokanyo e sekta mar tuke medo sundo mondo meridi chike ne jotugo kik tigi yedhe majiwo del. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people.